to overcome the challenge of retaining them in school. Duol marango wuodhe mag apaya pacho ka NTSA katiyo kanyakla gi bad migao mar obila notimo apedha e moko kuom apeyni ma pacho ka mar mako jogo madhi ataro gi chik mag ndara. Apaya ma Kiambu Road en achiel kuom mago ma obila notimo apedha ka apisas mag NTSA mane tawo chenro no kwa oganda jo Kenya mondo mi obed kod ritruok makare kendo gilu chike mag apaya kindegi mag Pasaka kod kinde duto. En apedha mano time thoth apeyni ma pacho ka, apedha mano bagi gi duol marango wuodhe mag apaya ka gitiyo kanyakla gi migao mar obila e thurka. Apedha no ne geto jogo mariembo nyamburko bang' bilo kuong gino ma odhi ataro gi chike mag apaya ma thurka. Obila ne tiyo kod rapim mar yango joriemb nyamburko manyo riembo bang' mer kendo ochwalo gi nyamburko mar obila. Kata kamano, moko kuom weg nyamburko go nobedo kod midhiero bang' obila yango ni ne giriembo nyamburko ka gimer. Mimi sina kelele bana. Sina kelele afande. Jalup Director marango chenro mag wuodhe duol mar NTSA Duncan Kibogong owacho ni apedha ma kamano geto mar neno ni oganda tiyo makare gi apeyni ma pacho ka anyate kinde ni mag nyasi mar Pasaka kendo kata mana bang' Pasaka. We are urging Kenyans that during this festive season and even beyond this festive season to be extremely very vigilant and be careful and ensure that they take matters road safety to become a personal responsibility. Oyuago kwan malo mag joriem nyamburko mane giyudo kariembo komer e kinde mane gitimo apedha ma kamano. Many people who are operating these vehicles have been found to have taken alcohol beyond the legal limit in terms of matters drink driving. Kibogong olero ni chenro ma kama itimo e thoth apeyni ma thurka ka koro kwa weg nyamburko mondo mi oneni oluwo chike mag apaya. This is a national exercise we are doing across the country, and it's not going to be something we are doing it just for a season. We are doing it all throughout, and we'll be of course doing it in this the framework of what we call the multi-agency team framework. Apedha ma kama bire kinde ma masiche mag apaya osebedo kama dore pacho ka koro e kwa oganda mondo mi obeda kiche kinde magitiyo gi apeyni e thurka.